Koromo gi juma mokalo ne wakelo ni sigana mar David Ong'iro, Jauyo Makukwiri mane ochako wuoth e higa mar 1961 gi tiende ka odhi Jerman mondo mi odhi omany somo kaluwore koda lwasi mar siasa mane ger e kinde no. E okang' mar ariyo nyakwar Mogajwang' mar sigano jaduong' Ong'iro paronwa liet mar siasa manokwako piny e thuolo machuok ka bende piny Kenya pok noyudo uhuru. Mana kaka Edwin Okoth miyowa ler gie sani, jaduong' Ong'iro pod ohero siasa mak mana ni gie pache en owuon, siasa masani ok ni kod liet mane nitie kane Kenya manyo yudo loch koa e lwet jowagunda. Siasa mar yudo loch mar Kenya ne chalo amene kind Daudi gi Goliath. Jowagunda ne nikod teko, rieko kod ng'eyo mar arieya ka jo-Kenya to pod ne onge nyalo kata matin. Kata yudo somo ne ok yot, kendo kane itenori kod kweth mar siasa mar jo-Communist kama Jaramogi Oginga Odinga kod lange ne otenore, ne nyaka idag apanda. Gin ema ne gin gi rieko. Jaduong' Ong'iro, ma en ja-Uyoma modak Kandege, Muhoroni Sub-County, ne en achiel kuom jogo mane nyaka pondi ka gidhi manyo somo nikech kit siasa mane gisiro. Wuokna nadhi Ulaya ni ne ok adwar ni ng'ato ong'e koda ni obed watna machalo nade ma chakre Uyoma nyaka sikul mana puonje nikech nang'eyo ni kopo nagoyo ni ng'ato mbaka to nyalo leak ni security. Nikech nadhi e communist, to communist kinde nogo ok modhre pi gi gini gi capitalist. Kata Jaramogi Oginga Odinga ma jok mane nikod siso mar somo e pinje mag communist ne manyo, ne oneno ni jok man kod chuny motegno kende emochako wuodhno. Wan to ne Oginga ni ne ng'ama kane idhi ire ni mondo odwar ni yo ma dhiyo communist to en owacho ni chak mana wuoth gi tiendi we wach nadwar ni kaka idhi chak mana wuoth. Owacho ni siasa mane omiye mijing'o mar chako wuoth gi tiende ma ochopo Jerman ma Ugwe pod nie wiye kendo oparo kaka siasa mar kind kweth ariyogo poth kane opogo tend kaluo kindeno. To Oginga, Achieng' mago ne jo communist to Mbuya to ja capitalist. Koro nobede e lweny mager ahinya mar siasa. Kata ka bed ni Oginga kod Mbuya ne siro kweth ma opogore kamano, Ong'iro wacho ni thuondi ariyo mag Luogo ne okedo matek mondo Jomo Kenyatta ogol e od ang'enge. Meeting mane Oginga oluongo gi te mane obedo Kisumu ma koro Oginga batisogie batisogie ma Mbuya to luongo ni Gusiwawo. Nairobi Mbuya oketo wiye Waberu gi strike, strike. To gi ng'ato Nakumu Dennis e dok iluongo ni dok workers union. Ne jaduong' Ong'iro, siasa ma kindeno bende ne ni kod luor kendo ji ne ok many mana lekgi giwegi ka mano ema owacho ni nomiyo Oginga ok okawo telo kata bed ni Kenyatta ne pod ni e od twech seche mane thuolo ma kamano neno. Joluo wacho ni ng'ama ochuo le mokwongo to en e janek. Oginga ema ne otamore ni ok onyal kawo telo nikech Kenyatta ema ne ochuo le ni mokwongo. Ema koro Kenyatta a e detention biro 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 gini biro kawo telo. Oginga gi Mbuya ne ema ne kawo telo mar Kenya. Ong'iro wacho ni kata bed ni thuondi Luo pok oyudo thuolo mar telo ne piny Kenya, ne gin achiel kuom jok mane ochiwore e okang' mamalo mondo Kenya oyud loch. Wera ne thuon jomokedo no Uhuru mokedo gi Waweberu. Achiel kuomgi en Wera. Wera ne ok gidwar nikech odhi oyawo ofis Cairo, Kenya office to lendo ni piny ngima winjo ni Kenya wabedo timo magi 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 maricho. Ka dine ok wayudo uhuru to Wera dotho athoa oko kuno. Kata ka bed ni ok en machiegni kod siasa ma kindeni, owacho ni sani to onge liet mar siasa kaka machon. Siasa ma chon cha ne liet mohingo masani. Masani ma ng'ato wuotho awuotha gi gine kama. Macha ne ichalo ng'ama gore gi ng'ato. Masani onge liet siasa kaka mane machon. Higni koro kayo chopo 60 chakre Kenya yud loch. Jodongo kaka Ong'iro medo mana bet kod geno ni kata bed ni tend piny Kenya pok olwar e lwet thuondi makaluo, genono to pok olal. Edwin Okoth, Ramogi TV.